nodok e wang' boma Homa Bay bang' ng'anyo ma johera mag Azimio nobage boma no odiochieng' manyoro ma bende noweyo johala gi lal maduong'. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, johala ywago lal mane giyudo e kinde ng'anyo no ka jopiny moko to ramo ni gibiro dhi nyime gi ng'anyo nyaka ngima matek e pacho ka duok piny. Boma ma Homa Bay odiochieng' manyoro ne okelo rakruok mapek e kind obila gi jong'anyo. Gino manomiyo chenro mag ohala kod yore mag wuoth ne orochore kuom seche buora e boma no. Ka odiochieng' ma kawuono to chenro mapile kamoting'o mag ohala kaachiel kod yore mag wuoth to ne odok e wang' e boma no. E apeyni ma opogore madonjo e boma no, kite mane jong'anyo tiyogo pod okere ndara. Ka moko kuom jopiny kod weg nyamburko to ne ochuno mondo ng'iel oko kitego e kwe ndara. Ka okepe mag giro malungo wang' mane obila otiyogo e kinde ng'anyo ma kamano bende pod okere ndara. Johala to ywak ni ng'anyo ma kamano ne owegi kod lal maduong'. Kaluwore gi lweny mane gere kind jopiny kaachiel kod polise, ne chuno jopiny ka gisebayo polise ka gikiri to polise bagi kod tie gas to gin go gidonjo kuma ne johala ne use. Ne gibiro magi nochuno kaka joma mine mondo wadar wading bawe rech. Ma rech mane wawaro nyoro ne ok wanyalo yudo thuolo mar wang'ogi. Nochuno wa rech ne waringo go madhi ge udi kuma ne wadhi no ok wanyalo wang'ogi. Mano ochuno rech ne wapuko nyoro odhiambo manyoro. Koro wan kaka mine ma johala mag rech ne wayudo lal mathoth. Nwang'iyo kon gi kon to wayudo ni ok nyalre nikech rech wago wachako chielo gi around saa 4 kadhi mbele kanyo. Ne onge nikech joma ka noseringo moayo Homa ka te. An kaneno kamano kora jok akwongo alamo Nyasaye ni kaka nyalo yudo apiko. Apiko be kang'iyo apiko gona $300 kama dhi ka gi $50. $300 no yudo kana asechulo janam osedhi re agito dong kaka luang' ni huoe. Johala go ywak ni moko kuom jong'anyo ne odonjore kodgi e kundegi mag ohala. Gino manomiyo mwandugi mathoth ne okethore e kinde mane ng'anyo no dhi nyime. Goruok manyo wuok e kind jowa gi polis nyo en lweny ma pek kendo nyo chiro manyo koro lokore kar dhaw maduong'. King'iyo gigewa kaka joma uso nanga yudo ka gik ma giliro go lene go mane jogo ogolo ka loso go rujre ma bago kidi. Kama kuom jopiny to nyiso morgi kod ng'anyo ma kamano ka gikoni sani koro giikore ne ng'anyo machielo ma ibago tich ang'wen jumani. Wan ng'anyo mwadhi godo mbele manyicha jakom Raila Amolo Odinga oluongo e Luo Nyanza ka gi Kenya mzima. Wan wasapote unless ni jakome munyiso wani koro wakanyagia, but gisani to wan wadhi mbele gi demonstration. On Thursday will be main demonstration, main ng'anyo maduong' maratipo, ng'anyo ma serious nikech joma tin ne ok obiro. Koro wakwa jowa ni mondo wangesre eka moko de dog piny eka fuel mwani go kapiko kibede lor. Kata kamano johera mag Azimio go to ne oseyo obila kuom ne tiyo kod teko mathoth e kinde mane gikeyo joma ne ng'anyo. Kata kamano ne wabedo gi ng'ukni gi lweny e kindwa gi polis nikech polis notiyo gi teko mang'eny ahinya e keyo jogo mane timo ng'anyo. Wadwa wacho ni ng'anyo en ratichwa kendo ndike katiba maler. Polise norakore kodwa e yo mok ber ahinya. Noketho arita kwe ma taon ka to kendo ne waamua kaka jopiny mondo wang'any kech wadwaro ratichwa. Bang' rakruok mapek manobedo e kind obila gi jopiny odiochieng' manyoro, yore mag ohala kaachiel kod chenro mag wuoth ne odok e wang'e e boma ma Homa Bay ka. Johala ywak ni ng'anyo no endo nokelonegi lal ka jopiny moko to wacho ni tich ang'wen giikore mar dok kendo e ndara. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.